ikimit the market quality. Kopogore gi manatieri weche matimore gwenge mag Kuria kama jood bura ma Kuria East Kitama Maisori okawo jodak ma Kuria mondo jiw somo nyathi ma nyako e gwengego. Koloso kod jopuonjre kod jonyuola. Maisori wacho ni jiwo somo nyathi ma nyako en siro mano mar dongruok mochwere kendo konyo e ting'o malo sekta mano mar arita ne jopuonjre. Jood burano okwedo weche mag tero nyithindo ma nyiri nyangi. Kowacho ni timno inyalo mana tieki ka okalo e puonjogi kendo puonjo jogweng' e wach mar tero nyithindo ma nyiri nyangi. Omedo nyathi ma ibro bed ka iyudo kata mana koyudo puonj maber nigi ratiro mar kwedo chike maricho. Kukosa sisi kuwa na elimu na vile vile pia kupiga vita mambo inaitwa FGM, kusukuma kando mambo ambayo yamepitwa na wakati. Sasa nikawa nimezungumza naye, tumekubaliana mimi akinisaidia mashule hayo 12. Mtakuwa na mashule maridadi ambayo wanafunzi wetu watafurahia kusoma, na wakifurahia kusoma basi watahitimu hapo mbele, atakuwa hawana haja ya kufanya maneno kama hiyo. That is my belief. That is how I will fight FGM. Hapana kuchukua rungu hapa na kupiga watu, wala sio kuchukua watu na kuweka jela. Hiyo iweze maliza hii kitu. Ni elimu iweke kwa kichwa ya mtoto, tena kwa upole. Alafu yeye kisha kuwa mkubwa, amepata kazi, amepata mume mzuri ama mke mzuri, basi watakuwa wamepanga pale, wameongea Kiingereza. Pale Kiingereza hiyo maneno hakuna. Tunaelewana? Then we will slowly by slowly and gradually eradicate this vice. Nyakoronga jongi sani dakika 18 osekadho tok sang'wen mano marukinye gi sani wakaw yo matin bang' yo nyakoronga jwang' antiere gi welo mabendo biro bedo kwano godo cha